James, nyiswa ni to nyaka ne chak med nengo mauta ma bende un bende dho medo bech wuoth, jowuoth bende koro ywak. Nyiswa kaka chal mar wuoth osebedo ahinya te kaunti ma Kisumu. Jowuoth to ywak nikech sama nengo omed mar mauta to kata nengo wuoth kende momedore. Gik mang'eny ma nengogi dhi malo. To wan wahero jowa kendo wang'eyo ni wan gi poverty index ma thurwa ka Luo Nyanza ka ni malo saidi. Omiyo ok wasebedo kwamedo kinde ka kinde mosegabede kimedonwa nengo. Samoro inyalo kwamedo nengo kata samoro bang' higni 2 to ok en gima osegabedo katimore dwe ka dwe. Omiyo ne wamedo ne jowuoth magwa nengo ma ok ng'eny ahinya. Kanyalo somoni moko Lydia, en ni kamoro kaka Migori ne wachajo siling 700. To king'iyo atamalo 20 mar siling 700 biro siling 840, to waketo ni nengo no koro bed abeda siling 800. Manyiso ni nengo mwamedo kanyo en nengo ma tin ne siling ne atamalo 20. Kisii kanyo wachajo 500 to wakoni jowadwa ni koro kumedo kik obed nengo mokadho 600. Gi bombe moko machalo kamano. Bondo kanyo wachajo siling 300 to wawinjore mondo wachore to atama to siling 350. Nyiso ni dwa ti gi atamalo 20 do bedo 360 to watiyo gi 350. Nyiso ni wabende wang'eyo kata mana geche ma wawuoye gi wan ema jowa idho mtokni go, wan bende mwa idho mtokni. Koro ok wanyal keto gimoro mondo wahinygo jowuoth ahinya, to gikone ni wan kaka weg matatu to wawinjo matek kendo wahinyore malich ahinya.